Haya, chuo koro ikore kawadhi nyime. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi oyangoni ok obichung' kod duond bura mar ODM eng'olaro komod bura ma Suba South e tielo mar ariyo yiero mar higa ma 2027 kolose chenro mar rupiny raugi mar Ramogi TV okinyi ma kawuono. Karoli yangoni ogai machon mar ODM Mosend Raila Amolo Odinga mosebedo ka chung' kode e yudo tiko mar ODM e kinde yiero, to onge mar Raila koro miyo owuok e duond burano. Leo ne biro ndiko barua mawuok e duond bura mar ODM ayanga. 2022 jakomo luonga mwa bedo piny ka koro nase wuok adhi chung' independent ma bedo kode piny mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko bed ka koro modong to kadwa donje mwa winjire maduogo an kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo na nyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM kech asebedo gima usetimo na e gini kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo to na duoga humble myself kadonje bunge ODM nuni ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamri kata keta e committee an oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee an ne gitamre ni ya committee nekech ndalogo ne giwacho ni nachung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'owa minority leader kwa timo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto notiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam ne gitemo riemba e party. Koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM to gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwa ga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Koro ana se decide. To nyaka na nyis joge na chon. Ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Wapka uru route machielo wadhi. Ana se give notice okadhi chung' e ODM. Be okadwa riambo be okadwa pando. Abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni aroto I will not seek to defend my seat.